Machiegni mesa mar weche mag ohala, bad riwruog saga mar Stima Sacco maketo ne oganda mwandu Stima Investment Cooperative Society koro keto winjruok kod kambi mar gero kod pango udi Patch Africa Housing e jiwo nyiepo mag ute mosmos kuom thuolo malach. E winjruok makamano, Stima Investment Cooperative Society koro biro chiwo thuolo ne oganda mondo chul mana 25% kende mag utegi man Ngara e boma ma Nairobi, kamodong' ginyalo chulo dwe ka dwe nyaka rum. Jalatije mar riwruog sagano Jonathan Kinyenze ne owacho ni chiro mar uso udi medo yawre kaka kwan oganda medore kendo thothgi dak e bombe. Kinyenze ne omedo ni riwruoge saga ni kod thuolo maber mar chopo dwaro mag udi. Our society and our partners Patch Africa MOU is in regard to end user financing for our buyers who are buying the units at our project at Stima Height. Members will be able to now easily access the funds from this partnership. Rowere makwan giromo milion 3.